Johera mag Wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal kod ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova oloso e thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Rand Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora, johera mag Wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny, erokamano kuom loso thuolo majaber machal kod ma, duong' gi pak odog ni Jakondo Mula. Yaye Nyasachwa, weche mwadhi wacho e pawni, kik gibed magwa yaye Ruodh Lela, to mana kuom yie e nying Yesu. Amen. Johera mag Wuora, adhi wuoyo e ndiko mawuok e Johana 5. Gima adhi wuoye, adhi wuoye kwamo, moko kamoro ma ng'ato ok sudi, ok odhi ma kata otimre nade to kwamo, moko kanyo matek. Nitie gimomiyo moko kanyo ma ok onyal sudo, ma kata mbesene dhi ok onyal sudo. Kata jomoko chango ok onyal chango. Ogombo ni ato kinde mage man bende nawuogi aneteni, anawuogi e cholani, anawuogi e chongni, anawuogi e dhierni, anawuogi e masichegi, anawuogi e dhawni, anawuogi e kongani. Okinyi Jehova chika mondo awuo kuom Johana 5. We asom ndiko gima Jehova chiko mondo oler kawuono. Thuon wach wacho ni Yesu chango ng'ato Bethsaida e dho yawo. Bang' mano Yesu nodhi Jerusalem nikech nitimo sap jo-Yahudi moro kuno. E Jerusalem kanyo e bath rangach miluongo ni ranga rombe ne nitie yawo moro miluongo ni gi dho Yahudi ni Bethsaida. Yawono ne nigi agolni 5. Ji mang'eny matuo kaka muofni gi rang'onde kod pudhe ne nindo agolni. Ne girito mondo pi otugre, nimar kinde moko malaika ne lor e dho yawono kendo tugo pi. To bang' tugruok pi kamano, ng'at matuo mokwongo donjo e pi ne chango kuom tuo moro amora ma en go. To ng'at moro ne ni kanyo ma nosebedo matuo kuom higni 38. Bed ni jomoko ne donjo e yawo, nokwamo higa 38. Bed ni nyiri ni kendo nyaka mane gisesomo godo, nolewo nokwamo, niluonge aruse jomoko. En nodhi oting'o maua, kosetieko ting'o maua to ochako dok ka en kende ka e kor yo, pi wang'e mol luoke, openjore ni ang'o mane otima. Samoro yawuoyi wetene ne kendo, en kotemo to tamore. Jomoko ne yawo elini madongo, mare to nokwamo kama omoke. Kawuono wawuoyo kuom ng'ama omoko ma samoro moke nyororo notweyo matek ma dalano ne ok nyal sudo, tedono ne ok nyal sudo. Kawuono wakelo chier mar choke Yesu ja Nazareth, ng'at man gi duoko e wigi manade matek momako ng'ato, en gi duoko e wigi manade machando ng'ato. Yesu noromo kod ng'ama okwamo e dho yawo, ng'at molewo higa 38. Samoro nyaka mbesene ne koro ok nyal lime. Nitie gima nyalo timo ng'ato ma kata mbese koro nyalo simo simu. Nyaka joma nusomogo nyalo simo simu. Nyaka mon ma kende nyalo tamre ni mondo kik girom kodi. Gineno dhier manie odi giwacho ni kik gibi kanyo. Nyaka nyithindgi ginyalo tamo mar mondo mi kik ore odi. Nikech pile kod pile moke kwamo inie dhier inie chong. Wang'eyo Yesu manyalo loko nying ng'ato. Jatend lweny mane oloko nying Josef ma wuod Jakobo. Ka Josef otwe lwete ne itere piny Misri. Owete ne ouse ging'eyo ni ng'at ma giuso ni to kare olal. Kare nitie Jehova ma jaduok geno sama ng'ato kwamo. Kare nitie Jehova ma jaduok geno sama ng'ato moke anete. Odhi oloko Josef ma odhi oketo prime minister. Mano e Jehova ma kawuono wadwa luongo kuom ng'ama omoko. Mowach ni Jehova ting'o bedena kawuono nyathi ating'e tienda. Kata namoko mosemiya nying e dala mana tede ni Jehova kawuono irucho. Ondike jo-Kolosai 2:14 ni norucho gima nondiki manotweyowa. Mano Jehova El Gibo, Jehova Nisi, Jehova Yahweh. En kod ratiro mar rucho kawuono. En kende mwabro tale kawuono jakondo mula. Oromo kawuono sibuor oromo. Ondike Nahum achiel matindo 13 ni nochodo nyororo manotweyowa. Kata obed nyororo manogur gokinyi, kata notweye sa 9 otieno sama ng'ato ne nindo, kata notwe nyororo no kinde ma ng'ato ne somo, mokawo papers ne mane odhi okawo modhi olwar ei pi. Mama Imuna ma kawuono ninde, wawacho ni ei pi kuro wan kod Yesu Lwanda. Iluonge ni pi ngima e pi kuro. Kata ne dhi kaw gi mapandgi ei bunge. Ei bunge kure mwaluonge Yesu wa. Niya, ni yien makelo ngima en ka jakondo mula achiel mar choke ja Galili. Duong' odog ni jatend lweny. Yesu oromo biro siro ng'ato. Ng'ato ang'ata ma kawuono wacho, naneno kit dalawa, aneno oda, aneno nyithinda, aneno anda. Kawuono ni kel gini ir Yesu ja Nazareth. Ondiki e Zaburi 81 matindo auchiel ni chieng'no ero biro golo ting' mapek, odheru mar ting' mapek e goki kendo ibiro yieye piny e nying Yesu ja Nazareth. Bed ni nokete sa adi tich adi, wan kod Jehova Shalom Adonai Ebenezer, Nyasachwa ma nyinge ng'eny. Onyalo golo ng'ato e kwamo kama ng'ato moke, ma ng'ato lewe, ma dalagi nyiero ni dalagi kanyo imuode ondelo tichame kuon thing'. Mane kama Yesu nyalo limo. Wang'eye jakondo mula sibuor manolimo dala gi Lazaro. Sama ne geno koro norumo, nyaka nyimine Lazaro ne ywak. Geno rumo, jokiyaki to osebet e tie chiel gi ludhe girito mondo ma wach mar Lazaro rum piyo piyo mondo gichak gipog lowo. Kara kanye ma Yesu nodhi mokele geno ma Lazaro nochung' ma formally nogo sarut ma nyaka lwang'ni noringo piyo kaachiel koda kudni. Mane commander in chief mwaluongo kawuono. Luonge ane kuom gima nade matimore kit ngimani. Ineno ich maremo no Yesu nyalo change kawuono. Ineno nding' machendo no Yesu ni kod yadhe. Ne daktari mare daktache. Ineno koko manie otno Yesu nyalo kweyo. Norie bade Manuel norie bade. Manyaka yamo nogo sarut. Mano Yesu komanda mar jolweny komeko chier mar choke ja Galili. Entie ka kawuono kuom ng'ama nade moyie to wacho ni kawuono Yesu wara jaricho to obiro resi kopudhi anete kogoli e chong kogoli e ura ok odewore nosekawo higni ati Nyasachwa ok mondi bende ok odeki nodhi oparo nyaka Jakobo kolewo kwayo ka ner mare sama ne Jakobo kwayo ka ner mare higa okwanore modhi ochopo higni moko buora higni sanja ochako med Jakobo higni mamoko mano matiende niya mondo mi kik owuogi e jela to sama noromo ka Jakobo ne wuok e jela oa kod mon ariyo mano Nyasachwa oa kod dhok kod mwandu mang'eny mano Ebeneza onyiso Jakobo ni winji wuod Isaka kawuono mano e kidi mar Peniel okone niya Jakobo kochakre kawuono ok chak luonge ni Jakobo iluonge ni Israel ng'at mogwedhi pok odeko merwa kata noluonge ni ng'at malur ma ng'at ma ok nyal yudo nyathi kawuono sa oromo ma Jehova chiwe nyathino en gi nyithindo mang'eny kata noluongi wuod wegi ni nionge kod tich bende sache ma nyuola noromo onge gima inyalo wacho ma kata wiyi ler to idwaro jok moko mabeyo man kod tije madongo tijego Jehova nigo kawuono onyalo chiwogi e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odog ni wendo. Fweny abich wacho niya, naneno kitabu kod nyarombo to nayudo kondik otwe olore matek kod kido abiriyo nolore gi kido abiriyo matek samoro dhier nolore godo sano moro nolore gi koko samoro dak ng'ato nolor kod chong nolor kod tuo bang' tuo to mumba kona niya Muma wacho ni we ywak. Mano fweny abich. Nitie sibuor mar dhood Juda. Manuel ema oselocho. Kata sama wawuoyo kodi ni sibuor oselocho. Kata sama koro wadendo Yesu ni Manuel oselocho. Kawuono ni oselocho ok nobiro locho. Oselocho kawuono mwawuoyo kodi ni e ondi no Yesu oselocho. Kuom somb nyithindi Yesu oselocho. Kuom tuo matuoyi no Yesu oselocho. Wan kode ja Nazareth ng'at manyalo chungo ng'ato. Magol ng'ato e pidh buyugi Yesu no nitie. Jakono mulano nitie. Ondike sa 45 nabiro turo dhorangeye mag mula mago manodhi ogur matek ka yawuoyi mogich badgi dongo ma nyaka leche nie ng'utgi noguro matek motimo neno ka e kor gwenge ka giwacho ni mar jokang'ane ni waloro ma emomiyo ng'ato kwamo ok nyal sudo to wach nabiro turo dhorangeyego matek go eko ma ywa mwandu manopandni e mudho manondiki sa 45 gima nade manomokoni momiyo papers ni ok nyal konyi momiyo tedo ni ok nyal konyi ywak pile kod pile ibiro tur dhorangeye mag mula e nying Yesu ja Nazareth duong' odog ni nyakwar Jesse Jesse ber ondike Jeremia 23 matindo 29 ni wach Jehova nisi Jehova El Gibo Jehova Yawe Jehova Adonai wachne chalo mach ochalo nyundo obiro baro lwanda matindo tindo lwanda mane oket ne ng'ato kaka road block ma ng'ato ok nyal sudo ng'ato ok nyal dhi maber ngimane osiko gi ywagruok pile kod pile wang'eyo Jehova nisi ng'at ma jaduok geno onyalo siro ng'ato kama ng'ato nomokeno kama ng'ato nomoke mano tweye gi nyororo matek wang'eyo Jehova nisi El Gibo wang'eyo ni nitie jomoko ma chunygi onge huruma ma kata kotweyo dhiang' ok e lek to kata kamotweyeno kata onge kata mana onge gimoro ma dhiang' dicham be ok chande mondo mi obi ogony dheno oter kama chielo to kawuono wan kod Jehova Nisi ondiki e Jeremia 40 matindo ang'wen ni kawuono ni agolo nyororo ok e lweti kata nodhi otweyi kama chalo nade motwo tararara ma ok inyal sudo wan kod Jehova mosebiro Yesu kidi mar jogedo lwanda mar Jerusalem kawuono wang'eye jakondo mula sama nodhi e bwo liel o Joyahudi paro ni mano gitieke Emmanuel to losonwa warruok. Bang' ndalo adek omayo jachien kifungu. Kawuono owacho niya, obiro mayo Satan kifungu. Mano odhi oloro nigo ibiro maye kawuono. Miwach ni kawuono achungo, dalawa chungo, oda chungo, nyithinda chungo, dakna chungo. Kawuono ni e nying Yesu, an bende ichak inena kaka jowadwa, bende abiro chalo kaka joma nwasomogo. Mane Jehova mwang'eyo, ma jachiw nying manyien, pok odeko mondo mi opar ng'ato. Oparo ana kolewo kata ana isiago nyinge irego nyinge kaka oduma sama noparo ana oting'o nyathi e tiende noparo Sarai moloko nyinge Sarai okone ni winji Sarai kochakre kawuono iluonge ni Sara ma e nyathi miting'o e tiendi pok odeko mondo Jehova timne ng'ato ng'uono Duong' odog ni ja-Nazareth. Parie ng'ama olewo Ruodhwa. Sirie jogi molewo Nyasaye malich. Sir jogi ja Galili. Sir jogi were maklo. Sir jogi ja Paradiso. Jeremia 15 matindo 20 Mumba kona niya, abiro loki motegno koinga mar chuma, mano stability. Jehova biro loko ohinga dalau. Jehova biro loki motegno koinga mar chuma, mano Jehova El Gibo. Nyako andi ma ok dwa lwarno obiro keto motegno kaka ohinga mar chuma, mano ohinga ma kata koth chwe kata yamo ema bi ok nomuke kata ng'ato wuoth dhi malo mochako duogo piny kata obi gotieno kata obi gokinyi pod Jehova biro mana loki motegno kaka ohinga mar chuma mana Jehova mar polo mondo eka isir jogo gibiro kedo kodi to ok giniloyi mano Jehova wuoyo kata wasigu ked kodi mikwa mi anete ok giniloyi kata tuochege ema bi ibiro chango sani ok giniloyi kata nyithindi ema ko school fees Jehova wan kod pesa en wuon mwandu chakruok kod giko wasigu ok noloyi e nying Yesu ja Nazareth wasigu ok noloyi Duong' odog ne nyikingi. Yo, nikech abiro bet kodi mondo ariti. Abiro resi kuom joma timbegi richo kendo abiro konyi kuom joma undu. An Nyasaye ema wacho kamano. Jehova ogoyo kod rubber stamp mar gi nyinge. Owacho ni an Jehova Nisi, El Gibo Jehova Shalom. An ema wacho kamano. Ang'eyo jo-Israel kama giwuok e piny mar Misri. Farao luwo bang'gi, o nam ni mbele, gode ni bathgi, nyaka bunge bende ni bathgi. Sama ne giywak, Jehova onyiso Musa maka Amram kone ni Musa iting'o ang'o? Musa oting'o luth e lwete. We apenjie jawinjo janeno, iting'o ang'o e lweti kawuono? Ting' ane yie kende. Wabiro muomo kawuono e nying Yesu gima tekno. Ang'o namuom sani? Gima tekno wabiro mwome kawuono. Jehova biro mwomo kodwa. Nyasachwa ngima, Jehova nitie. Jehova biro chung' kodwa lweny. Oparo Daniel anie bur sibuoche kano onyume bur sibuoche e bur sibuoche kanyo ema Jehova dhi olime. Jehova biro limi. Jehova biro limi. Ma Jehova mako leke sibuor. Mumba kona ni sibuoche ka nodenyo sama nonyum jadiel e igi Jehova nomako digestive systems mag, mag, mag sibuoche manodhi okawo simiti mapek mokete ei sibuor. Kawuono wasiki maparo ni biro rumo, gibiro rito ahinya mondo mi irum to ok inirum. Joma rito mondo kari olal nono, mondo mi gibi gicham adek adek e liendno. Nyisgi ni podi Jehova pod omako bada ma korachwich abiro loyo wasigu mochung' e mbelena. Joma rito ni mondo andi no mondo mi olwar. Nyisgi nondik e Jeremia 23 matindo 29 ni wach Jehova mating'o ni chalo mach ochalo nyundo. Ang' nobar lwanda matindo tindo kendo majna ang' nowang' nyaka gik mochung' e mbelena. Kawuono ni e nying Yesu ja Nazareth. Wawacho ni geno nitie kuom ng'ama nade mowacho ni Jehova donge biro ting'a malo gi oda gi nyithinda duto. Ondik e Zaburi 42 matindo ariyo. Noywaya kogola chuodho motimo todo. Mano Jehova El Gibo. Kawuono ang' noywa ng'ato kama ng'ato nomoke ma ok nyal golie ng'ato. Nitie Jehova komeko manyalo ywayo ng'ato kama omoke. Kama otimo todono Jehova nyalo pudhe ng'ato moywa ng'ato moket machiem gi ruodhi ma nyaka wasigu bwog nono. Mane Jehova mwakelo kawuono kwawacho niya, Pok odeko mondo dalauno, pok odeko mondo andino, pok odeko mondo nyithindigo. Jehova ting' malo, Jehova gwedhgi e lela, Jehova pargi e lela, Jehova chung' kodgi e lela. Pok odeko, Nyasaye mar ngimano pok odeko mondo chang ng'ama otuo kawuono, mondo iwach ni kawuono achango maka maka kama ramino, iwach ni kawuono ni Jehova El Gibo, mano miyo Hezekia ndalo, mano medo Hezekia ndalo, abende omeda, abende ochunga, abende achung' e kitanda mar midekre. Kawuono nyinga Jehova loko, wang'eyo Jehova mar polo, ng'at ma jalok nying. Duong' odog ni ratego, duong' odog ni wendo. Iber ja Galili, iber jakondo mula. Mumba wacho ne Jeremia achiel matindo 18. Jehova donge ber? Ok giniloyi nikech abiro bet kodi kendo riti an Ruoth Nyasaye ema wacho kamano. Wasigu ok noloyi pile kod pile, ok giniloyi. Jehova biro wuotho kodi. Obedo otieno, Nyasaye biro riti kod dalani. Obedo kinyi, Jehova biro siri kama ineno ka wasigu dhano ringo. Jehova biro chieli, obiro umi, obiro ting'i malo. Obiro mako badi ma korachwich, mano Jehova El Gibo. Mumba kona e wuok 33 matindo 18. Agoni ni erokamano chier mar choke ja Nazareth. Musa nokwayo Ruoth Nyasaye niya, yie inyisa duong'ni maler. Dhi adhi ewi chongi kawuono. Wach ne Jehova nyisa duong'ni maler. Nyisa tekoni e ohanda kawuono. Nyisa tekoni e dakna kawuono. Nyisa tekoni kuom kit gik matimo gi ya Nyasacha. Nyisa tekoni nyaka e tich kama ok dwarani. Ke sama iriembo ji japuonj chiela. Wach ne Jehova ni kawuono sama nyithindo dhi e sikulni. Nyisa tekoni kuom nyithinda. Wacha wacha ni Jehova ruodhwa. E dakna ma koro adakie ni ruoth. Hosana nyisa tekoni maler kawuono. Nyisa ng'wononi malich ruodh kedo. Nyisa ng'wononi kawuono. Iber manade jakondo mula. Iber manade were mapok olo. Musa nokwayo Ruoth Nyasaye niya, yie nyisa duong'ni maler. Ruoth Nyasaye nodwoke niya, amiyo abiro miyo berna duto kadho buti. Ber Jehova biro kadho buti. Kama ber mar Jehova odakie, kama ber mar Jehova okadhe, e dala maber Jehova okadhe, nyaka nying manyocha iluonge godo chon rumo. Irucho gik ma nondiki, Jehova kelo gik manyien. Kata nondikgi kod kalama machalo nade, kata nondikgi kod remb ang'o, to Jehova ka duong'ne kod tekone osechopo e par ng'ato, mano gima ondiki kawuono e wuok 33 matindo 18 nabiro kalo iri, mano Jehova oyie. Obiro wuotho kawuono molim nyaka ich miwacho ni ok nyal ting'o nyathino. Obiro limo nyaka ohala miwacho ni osekwamono. Obiro limo nyaka dak miwacho ni koko gi lweny nitiere no. Obiro limo kanisa miwacho ni olewono. Obiro limo nyathi ng'ato miwacho ni ok nyal kadho penj no. Obiro limo wuod ng'ato miwacho ni ok nyal kendo no. Obiro limo nyar ng'ato miwacho ni ok nyal tedo no. Obiro limi kawuono dalau obiro limo. Ja paradiso kolimo kamoro. Amoro amora mane odhiye, Yesu notimo gik madongo. Odhi olimo par Ibrahim, oloko nying Ibrahim, oloko nying Sarai, oloko nying Ana. Mago kuonde ma Yesu olimo. Oloko nying Daniel, ka ng'at mane ogen ni kiny notho kiny, mondo mi omuode kod sibuoche. Kane ruoth Darius mondo gokinyi, oyudo ng'at ma pod ngima. Joma ne paro ni kar ng'ane biro rumo, wachege ni ating'o Jehova nisi. Kawuono ni ka ubiro duogo ng'iya, ubiro yudo kohanda ochung'. Nyithinda ochung', dakna osudo, nyathi ating'e tienda, an kod were maklo, Nyasach Israel, ruoth manoparo Elija, o Jehova iber. Ruodhwa iber manade, chunya odendi jakondo mula, pare ng'ama winji ruodhwa, par gi Nyasaye mar polo, chung' kod jogi jatend lweny, Iber manade jakono mula. Chunya odendi Adonai. Odhi opar Elija. Ka oganda malamo Baal. Oriedo dhano 450. Elija to ni kende. Mano pod waweyo nyiseche mag Dagon kod mag Ashera. Kawuono wacho niya, kata wasigu luori, Sach Elija nitie. Obiro dwoko kod mach. Mano Jehova El Gibo. Obiro dwoko kod mach. Kata mana sani. Obiro dwoko kod mach. Kata mana tinende. Obiro dwoko kod mach. Muma wacho niya, Wuok 33 matindo 18. Musa nokwayo Ruoth Nyasaye niya, Yie inyisa duong'ni maler. Ruoth Nyasaye nodwoke niya, Abiro miyo berna duto kadh buti, kendo anahul nyinga ni Jehova, ma Jehova mana kiwinjo. Obiro hulo nyinge e dalau mondo ji ong'e ni kara Jehova omako badi. Obiro hulo nyinge e ohala mitimo mondo ji ong'e ni kare en El Gibo. Obiro hulo ohala nyinge nyaka e dak midakie mondo ji ong'e ni kara Jehova nyalo rito dak ng'ato. Obiro hulo nyinge, Jehova biro hulo nyinge. Ok ang' nopand nyinge, Nyasachwa ok luor. Ondiki e ngeche 30 matindo 30 ni Jehova wani en sibuor, onge le moro amora maromo kode. Obiro hulo nyinge sama odonjo. Koro hulo nyinge e ohand ng'ato, Manuel sama odonjo. Kohulo nyinge e somb nyathi ng'ato, Msimba sama odonjo. Kohulo nyinge, kohulo nyinge nyaka e arus mar ng'ato. Japuonj kohulo nyinge. Duong' odogni. Ber ja Galili. Abiro miyo berna duto kadh buti, kendo anahul nyinga ma Jehova. Mana kiwinjo, anaher ng'ato ma adwaro hero gi hera mosiko, bende anakech jalo ma adwaro kecho. Mano Jehova oseyie, nobiro kechi kawuono. Mumba kona niya, obiro kecho ng'ama odwa kecho. Wacha wacha ni Jehova kecha kawuono. Wacha wacha ni Jehova kecha tinende. Wacha wacha ni Jehova kalie dalawa. Wacha wacha ni Emmanuel kal dalawa. Sama ilimo miel molewo sibuor lim dalawa. Sama ilimo mier mokwamo japuonj lim dalawa. Ondike kwan 23 matindo 19. Oh, achake ni Muma wacho ni Balak, amalo mondo iwinj wuod Zipor. Winj gima onyisa mondo awachi. Jehova wacho niya, amalo mondo iwinji. Muma wacho niya, Nyasaye ok en dhano ma doriambi. Kowacho nobiro miyi chang tibiro chango. Kowacho ni ohandi biro chung' to biro chung'. Kowacho ni nyithindi biro somo biro somo. Kowacho ni kawuono ni nyaka nying dalau ibiro loki Jehova biro loko. Kowacho ni nyaka tich iyudi biro yudo. Kowacho ni dak ni biro bet biro bet. Kowacho ni dalau kanyo ero nyaka mtokni madongo biro donje biro donje biro donje. E nying Yesu ja Nazareth wawacho niya, gimoro amora mionge go Jehova nigo. Ting'a ting'a badi wach ni Jehova Shalom. Adonai Ebeneza El Gibo. Jehova nisi kawuono. Ok in dhano. Yawna kuonde mane olorna matek. Yawna kuonde mane olorna matek. Kuonde mane olor ka ji ogo kifunde madongo. Jehova ok in dhano. Kawuono ne ating'o nyathi e tienda. Kawuono ayudo kara adakie. Kawuono abende ayudo ng'ama dak godo. Kawuono an achung' malo. Jehova ok en dhano. Nyasaye ok en dhano madoriambi. Oyo ok en dhano madolokre. Osewuoyo to dongo biro timo kaka owacho. Adier obiro chopo gima osehulo. Jehova biro chopo gima osehulo. Wadhi kodi e lamo. Jehova mar oganda lweny. Parie mama mawinji ni Nyasachwa. Pare jaduong' mawinji ni Ruodh kedo. Pare nyathi sikul ma ywak ni Ruodhwa. Pare ng'ama piny olewogo ni ya Nyasaye mar kedo. Chung' kod jogi kawuono Ruodh kedo ya Ruodhwa. Sir jogi misango mar polo. To mana kuom nying Yesu. Amen. Jora magura jodalo mageno. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ongaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries ma en Lere piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anwoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 0707 70 53 76. Anwoyo ni namba na machielo en 07 kendo 07 70 5376. Mad Jehova ma jasir joge, Nyasachwa ma jachiel joge kod ng'wonone, osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Oluonga jahera.